king'iyo ni oganda ma ywak ni piny dhi kuma rach. To gik ma gineno ka giwacho moloyo nengo ma giywak ni nengo mag gik moko dhi malo go. High cost of living. Mano kuom king'iyo namba no, mano dhano milion 11 ma ywak 93% mawacho ni nengo gik moko idho. Milion 11 mano dhano ma ikawo Nairobi dhano te, akawo joma tindo, anywando jok madongo, machaka dhi malidh Central Province, manywand gi te. Mano en namba ma inyalo pimo mamede Eastern Province matin. Mano kuom jok ma ywak nikech ng'eny. Ipenjo ni nonro gi itimo gi e kinde mage. King'iyo Infotrack ne watimo nonro, kata ne wagolo nonro mogik mane watimo dwe mar 2 to ne wagole dwe mar 3. Ma kendo sekalo dweche 3 nikech adier nyaka mi kata ka in e skul to nitiere kosepuonji nyaka timni assessment, nyaka japuonj kele penjo moro mondo penji ni to be gik mipuonjogi iseng'eyo. Wambe wamiyo sirkal thuolo nikech gigi watimo gi kiwan ok ni ng'ato chulo mondo timgi. Kembe gi duto te moko thoth gi timo gi ka ng'ato ok ochulo. En gi ng'iya ni samoro wawuog kaka wan mondo mi wadhi wapenje jopiny ni pachgi ni kanye. Gimomiyo ipenjo nikech sirkal tiyo pile okinyi kod otieno. Sirkal nyose tieko budget manyocha ne giyudo ma gitimo gik mane ginyalo timo. Koro nyaka wadhi wapenje jopiny ni to sirkal osetiyo nade, nikech sama sirkal tiyo ka budget manokal gi sirkal mokalo, sama gi implement eno magitimo tije ma owinjore go, japiny